Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Maromo joma mine 85 e kaunti ma Migori oyud kod tuo mar Fistula kendo sani yudo thieth maonge chudo e kar thieth maduong' ma Migori level 4. Chenro mar pim kod puonjo jopiny e wi tuono sir gi riwruoge kod kembe mopogore opogore ma oting'o kambi mar Royal Media Services. Reporter marwa ma Migori George Juma miyo walere wi midhiero mar Fistula. Kambi no mafombo mar Royal Media Services, kambi mar Safaricom, Flying Doctors, piny owacho mar kaunti ma Migori, korwege mamoko, ka ochake tarik 24 mar dwe mar ariyo mar higani, osebedo kasiro kenge mar neno ni joma mine ma odak kod tuo mar Fistula e kaunti ma Migori oyudo thieth manono. Women are suffering in silence, and therefore it's important, one, to ensure that there's the right education to as many women as possible. Jogi giluor wuok oko nikech gin giluoro moro. Othin gi no wuok to jomoko wan gadiera ni pod opondo nikech giluor. Midhiero ma jogi kale en ni ikwedogi ka gidhi e kind ji. Gin mine ok onyal dhi kama groups ma mine bede ok inyal dhi. Nyaka sani joma mine maromo 85 oseyud kod tuono mar Fistula e gwenge mopogore opogore e kaunti ni ma Migori kendo gidhi nyime kod yudo thieth e hospital maduong' ma Migori level 4. It seems that the turnout is beyond what we expected, and we might have to extend the days of the surgery so that we reach out to everyone who has this problem for correction. Ladies who are still at home, if you know anybody who has this disease, please let them come out. It is not an embarrassing disease anymore. It is something that affects women, even the elite. Thoth joma mine modi kod tuo ni mar Fistula wuok e gwego mag Nyatike ka achiel kod Kuria. The reason basically is because of challenges in access to comprehensive maternal services. Fistula en tuo miyudo kuom, en oko maduong' gi oko matin, ko biro to dhi dichiel. Koro joma chalo kama bedo kachiel kod wich kuot. There is a hope to eradicate fistula according to the strategic development goals by the year 2030. Maternal health care. So we take care of our mothers and our sisters so they can give birth safely. Jokanye ruogigo makoro siro chenro ni mar thieth mar Fistula e kaunti ni ma Migori. Chenro mabende koro chaki kod jod governor ma Migori Agnes Ochilo ne otimo limbe e hospital maduong' mar Migori level 4 manyo kaka chenro ni koro dhi nyime. Mondo yud thieth machal kamano ka idhi e hospital ma ok mar sirikal nyalo kawi garama mar 300,000. Wakwayo mine gi nyimine gi deye mosebedo ka nigi tuono e kind sani to gi thuolo mabiro mbele no thiedhno yudore ma ok okaw pesa iri. And before we bring the numbers down, those who are suffering should come out and get the support. Piny owacho mar kaunti ma Migori osingo medo dhi nyime kod kedo kod tuoni mar Fistula. Temo kaka wanyalo mondo ka dhi mbele to minewa mapek ma nyalo bedo ni dwa nyuol wayud negi thieth chon, kik ginyuol kuonde ma ok ong'i gi laktar. Bedo ni tuoni biro kod wichkuot ka achiel kod akweda, jochiw thieth wacho ni thoth jogo ma odak kod tuoni mar Fistula ok osewuok oko mar manyo thieth. George Juma, Ramogi TV, Migori. E odiechieng' ma piny ngima yango